Kioro ne jogo, konya ambe wuod Adhiambo ahinyra. Ing'eyo Yes. Wan nitie pogruok e kindwa gi kind jogi. Jogi kata ka ong'iyi moneno kifuwo to giwacho awacha ni bati fuwo, ok ginyisi gimomiyo ifuwo. Sani ing'e ni gikasowa ka ni mondo waduok nengo mogo chien, waduok nengo gas chien, to facts, figures and logic migimiyowa to onge. To ata miyogi pesa ma wachoko, pesa madhi cost us to duoko mogo piny, gimomiyo pesa no odok piny, gimomiyo mano ok wanyal timo sani, wabiro time ndalo mabiro, wanyisogi. Ochako owuok kaendi gi wachne mokwongo. Nowuoro sana ka ng'ama riek ka an nyalo biro e national TV ni wacho ni Raila Odinga riambo. An ok anyal wuok ka nabiro wacho awacha noriambo ariamba. Anyisi nyaka specifics momiyo. Anyisi gino no momiyo ang'ado bura e chunya ni ojam riambo. Okay. Sani ing'e ni koro ketu ni kik udhi e street udhi. Sama nyocha gidhi e street ne giwinjo kokonegi ni kik gicham gimoro amora moa e kambi mar Safaricom gi KCB. Nowachnu. Dong sani oling'. Bo nyisou gimomiyo oling'. Order Owidi. Bo nyisou tok tent ma girome omiyo oling'. Order, order, order. Koro kik wa discuss companies gi kembe manika. Koro wang'iuru wach mar finance bill. E, to adwa ni kama dismiss kar miriambo kacha. Nikech ok oduogo nyis, ing'e ni miriambo en tieng' ariyo. Miriambo en kabiro nyisi ni satina ni red to ok en red. Mano miriambo. To miriambo be en ka gima onego anyisi aling' go ok anyisi. Onego disclose nu ni sama uluongo wegigi to ang'o matimore mamiyo odogo ling' ma koro ok owuo. Nikech miriambo mamit moloyo en miriambo mar failing to disclose. Miriambo mar omission. Nikech en onge gima idhi pini go down. Alright. Eh, Okay. En gima kopenji penjo to kichom tir. Kopenji ni to ruoth to in in ng'a? To in be chak ipenjo gi to oko kanyo to winjo giwacho ni an ng'a? Ok ochom penjo tir. Alright. Mano e jamibadhi moloyo jomibadhi te. To mokwongo ng'ama onego bed blamed en jatendu no nikech ne wamiye thuolo mar kawo Kenya mondo otime gik mwacho ni ji ofail gi. To wasetimo ne kama dibich. No. To pod mogik ni to nwamiye mwachak wakawo Uhuru mwamiye ni mae ng'ama ituo ni cha miyo ji telo. Koro ng'ani odhi omiyi. Alright. Pod ok oduogo. Pok o explain nwa gimomiyo telo nobaye to oduogo onyisowa ni ng'ani tiyo marach. Alright. Owidi, koro wang'iyo ng'ama nie telo. Okay. Ok wang'i ng'ama